Chenro en penj laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV kamwa wacho ni ngima en mwandu. Kawuono wang'iyo yore mag komo nyuol, ber mar komo nyuol, rach manyalo bedo e yore mag komo nyuol, kaachiel kod kidienje mopogore opogore monego bed ni ng'ato timo kapok ochako paro komo nyuol kata kodwa weyo weche mag komo nyuol. Daktari, wadhi nyime kod twakwa. Kane pok wadhi e break ne wang'iyo kacha yore mag komo nyuol mabende ni pimonwa ni tang'onwa achiel kachiel. Adwa ni mondo wang'e ne hormonal kod non hormonal family planning. Bergi kaachiel kod rachgi mondo ng'ano kata jahera mar chenro ni maneno nyalo ng'iyo ni ma ma to nigi ber magi ma to rach en magi ma. Wadhi nyime. Ero kamano ahinya. Koro samoro ma jatuo biro hospital ng'ama dwa komo nyuol biluongo ni jatuo. Kata biro hospital waluongo ni jatuo. Koro sama jatuo biro hospital mongiso no dwaro yore mag komo nyuol. Kaka nang'isi wadwa ni gibiro mama gi dichuo. Though sani wayudo ka hospital mang'eny yudo ka mine kende ma wene giting'ne ma bende ok en gima ber ahinya. Yudo ka 90% mar mine be mabiro hospital mondo giwach mar komo nyuol. Koro wakwani joma wuone ma winjo wasani gima neno wasani kama madwa komo nyuol bi kod hospital mondo wa explain ute wangisu achiel kachiel mondo kuyier achiel mondo yier achiel kuom gima ber kod. Then koro komo nyuol ne wan gi hormonals to gi non hormonals. Ngiso ni man gi hormones. Koro man gi hormones sama biro hospital kacha momi wapimi wang'eni ti pressure ni chalo nade, weight ni chalo nade, to history kin gi any underlying condition ni mora mora. Koro wanyalo wacho ni kar kiyiero ma ke joma samoro in gi pressure tidwa ni wami sindan wanyalo kwiri mano kinya tiyo godo. Koro ng'isi ni manyako mi non hormonals. Ni hormonals gi gino koro ok ginyal interfere kodi ahinya. Koro wan gi non hormonals wan gi ariyo kende. Wan gi miluongo ni raboyunga. Raboyunga en onge gi hormones. But ng'in raboyunga ni nitie jomoko ma bende giwacho ni gin gi allergy mar raba. Emomiyo nyako penj kin gi allergy moro amora. Nitie jomoko man gi mar yakre gi raba kech ng'in raboyunga los gi raba. Koro nitie jomoko allergy tiende ni samoro nyalo keti guonyori, samoro nyalo keti react kode, samoro nyalo winjo marach kitiyo kode. Then wan gi coil misoyo kanyasach joma mine cha. Koro en bende onge gi hormones. Koro joma nigi pressure kata joma nigi shida moko kaka epilepsy, joma nigi tuo mar ndulme wanyalo recommend giga mondo gitiga gi bilano. Koro man gi hormones gin kaka koro sindan nigi hormones. Then wan gi norplant miketo lwedo cha. En kosekete lwedo kanyo ber kosekete kanyo kawo higni mang'eny en be nigi hormones. Koro sama ng'ato nigi condition bilagi ok wanyal ero mondo ng'ato oti gi mano. Debed ni ma norplant miwacho ma ipidhe bat. Ma ipidhe bat. Koro nitie ma dhi higni 3 to ma dhi higni 5 koro gibedo ga 2. Koro iketo kar mondo mi oket mana achiel to koro gibedo 2. Gibedo 2. But samoro moro nyalo gole kech samoro nyalo kete tiyudo ka karo kunjire gi dendi nyayudo ka samoro en gi side effect biro mang'eny. Koro side effect adhi bire badaye yudo ka samoro biro mang'eny. Koro wanyalo gol ni go anytime. Ni leronwa kacha hormonal gi non hormonal. Yes. Ma entiere kidienje ma koro ma ni hormones. Emo mi ikete bat kanyo. Koro samoro nyalo mi bedo gi pressure mani malo, onyalo kelo ni pressure. Then onyalo kata keto ni bedo gi gichi nyalo weight bi nyalo bedo malo kata nyalo dok piny. Koro samoro tilno dok piny kata dok malo kata ko chandi ahinya iduogo no saka tingiso ne daktari gini aneno ka chanda. Koro wanyalo kod gi machielo. Koro ma is hormonal. Kaito kidienje machielo kata yo machielo mar komo nyuol en mane wasemulo raboyunga condoms mag joma mine kaachiel kod joma chuo. En mane daktari. Koro ma coil miketo mwalo kucho cho. Koro kosekete mwalo kucho nyalo kawo higni 5 nyalo kawo kata higni 12. Pimno daktari ang'o momiyo chwe kama kaka aneno ko chwe ni nikech ng'eni soye nyasach joma mine. Koro en gima ineno kaka wieno koro mane misoye godo kucho kech en wa koro ineno usinene misi koro kosoye to koro ma ikete modonjo godo iye kucho cho kech ng'eni ng'ima donjo e ringre dhano. Koro nyaka kete modonjo godo kucho maber. Then koro wiene madong' oko. Koro ok odong' oko mondo minyalo mule odonjo mane gi iye kucho. Koro manyalo konyowa sama wadwa gole kata sama wadwa examine mondo wang'e to en position maber koso en position marach. Kamano. Gima napenjo aneno ka ochalo yien ma wiyo kagore kama tiende nang'o to ere kaka seche ma ochal kama kako chwere ni daktari
ang'o momiyo chwere kamano to ere kaka okomo nyuol, ere kaka okonyo komo nyuol nikech ipimonwa ni ikete ei ng'ama miyo isoye mwalo kucho cho nyasach joma mine emisoye. Koro kosesoye kuro en gi yath e iye kanyo, olose gi yath e iye kanyo. Koro olose kamano mondo konywa mondo donj kucho makoro kata ka ng'ama mama oriwore gi wuon plot to koro okonyal donjo iye molal kucho kata okonyal kelo tabu e iye kuro, emomiyo olose kamano. Ero kamano nyaka to bende thothne ileroga ne joma mine ni seche mokete kama atiende ni seche matong ng'ama miyo nikech giwuoga kachaw koda chich. Yes. Koro ogerore kamano mondo mi koro geng'o gi. Ebe ni mano emomiyo ochwere kamano. Mano emomiyo okete kamano. Koro ogeng'o tongego kamano. Ero kamano ahinya. Chenro en penj laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Kawuono wang'iyo yore mopogore opogore mag komo nyuol. Pod wantiere kidieny mar hormonal kod non hormonal. Tiende ni yore mag komo nyuol mantiere gi hormones kod mago maonge kod hormones. Wadhi nyime daktari. Kamano. Yo machielo mar komo nyuol ma wantiere godo. Koro sindan aneno kanyo. Koro sindan to kaka nase explain sindan en ichwoyi every bang' dweche adek ibiro sindan mae sindan. Koro kibiro hospital kucho to wachwoyi sindan no. Koro kosechwoyi sasa mibiro nyaka wapimi wang'ene wait dhi kod inadi keche wan gi record mwaketo kacha mwang'eyo ni kaponi nitie omedore moro ma kawaida to wanyalo advice mondo watimi waketi machielo kendo. Then machielo mae gicha mikete lwedo cha kech ma koro mar 5 years koro mo gin ariyo kamano. Ero kamano. Then wan gi machielo iluongo ni abstinent, yani ibedo mokiriwri gi main plot kabisa completely nyaka koro seche miwinjori no. Abstinence. En mane? Koro ma rabo yunga mar joma mine. Ma rabo yunga mar joma mine olose kamano nikech en isoye ni kaka joma mine ochwere cha, koro isoye kucho. Koro kosoye kucho mane shape mar gicha. Koro kosoye koro geng'o tong' ok nya donjo. Yeah. Ero kamano ahinya. Chenro en penj laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Pod wang'iyo yore mag komo nyuol, ber mag komo nyuol, chandruoge ma yore mag komo nyuol nyalo keloni kod kaka inyalo fwenyo ni oyo te yo makare monego bed ni akomo godo nyuola. Daktari adwani mondo wang'i ane side effects mag yore mag komo nyuola. Ibo mulonwa achiel kachiel. Wabo chako gi rabo yunga mar joma mine kachiel kod mar joma chuo. Gima chandruok ma onyalo kelo ne ng'ato. Kato wadhi kidieny e yore mopogore opogore mag komo nyuol. Nyaka watiek yore duto te ma wantiere godo mag komo nyuol. Side effects mag yore mag komo nyuol. Koro mokwongo achak gi rabo yunga. Rabo yunga wan gi ariyo. Wan gi rabo yunga mar joma chuo mantie kanyo no. Koro berne achiel, berne ni obiro geng'o ng'ama ok nyalo mako ich. Then again berne machielo kata kaponi ng'ato nigi tuo. Kech wedo ga yore mag komo nyuol gi. Samoro koseket ne ng'ato koro ng'ato dhi adhiya moko tige gimoro amora. Koro gin ber rabo yunga ni ogeng'o tuo to geng'o ich. Mane berne kabisa. Then rachne ni kaponi ng'ato samoro nigi allergy mar raba kaka nawacho ni cha koro nyalo kelo tabu no. The same gi joma mine. Joma mine no bende kokete kucho. Kech samoro ng'intie joma chuo moko dwani joma mine otigi gi family planning gi rabo yunga. Koro kokete kucho ikete gimoro 1 hour kata 2 hours kapod ng'ama mama pok oriwore gi ng'ade chuo. Koro kokete kucho samoro bende ng'ato ok nyal ng'e kar ni en kuro. Koro mano be konyo ga joma mine ma samoro joma weg plod gi ok dwani mondo gitigi gi rabo yunga. Then rachne man kaponi ng'ato poni nigi allergy mar raba kaka nawacho cha. Then wadhi mar sindan. Sindan awacho ni ne chwoye bang' dweche adek. Koro berne achiel dweche adek ni te in koro wiyo wil gi wach mar geng'ruok no. Koro kosechwe bang' dweche adek no koro inyo ge wach mar nikech samoro nigi tuoche moko machande bende. Samoro ng'ato nigi HIV omonyo yedhe mag ARVs. Koro ng'eni kachako omiye yedhe mimuonyo kendo biro bedo mang'eny. Koro wa reduce pill burden, yani yedhe mang'eny mimuonyo. Koro sindan kochwoyi koro endelea mana gi yedhe ka. Samoro ng'ato nigi pressure ne moro matis to samoro ng'ato nigi tuone moro kata pressure to kinya tiyo gi yadhni. Samoro ng'ato nigi tuone moro mutiyo gi yath moro mapile. Koro kochwoyi sindan koro waduoko yedhe mitiyo mimuonyo godo mang'eny. Then sida mar sindan wayudo ka samoro sindan kochwo ng'ato biro bedo gi samoro onyalo gain weight, samoro onyalo lose weight, onyalo medo ratil onyalo duoko ratil piny. Then again yudo ka samoro joma chuo ga sindan samo chwoyi mokwongo chwoyi no
ibedo ka samoro period nyalo biro mang'eny inya neno malo mang'eny samoro nyalo biro like a week ama 2 weeks kata nyalo biro dwe mzima kapod inanena period or samoro nyalo spotting then samoro bende joma mine mochuo ga sindan iwinjo ka samoro ng'ato wacho ni onding'e rame samoro piny e rame samoro winjo kizunguzungu samoro winjo wich mabero koro mago kawaida mag yath moro amora kotigo nigi gin ga side effect koro mago side effect but kobedo mang'eny kech gidho gin ga mild kobedo ma severe tibiro hospital kacha chat wanyalo chenjo ni machielo then wan gi nor plant mikete lwedo ka mi pange lwedo ni kosepange lwedo kanyo ber na achiel kosepange lwedo kanyo in koro wiyo wil kode kabisa nyaka higni 3 kata higni 5 koro luwore ni ikawo mane koro ber na achiel ni en kisekete kanyo koro in ionge gi wasiwasi moro amora in koro nyadhi adhiya kawaida then kwaneno komedo weight kata ko lose weight embo nyalo medo weight kata nyalo lose weight kech en hormone mago ni hormones then en bende the same side effect nyayudo ka ng'ato samoro mama koro bade no pek ma koro kata mondo ting'o do gimoro nyalo kelo shida bedo mapek kuom thuolo marom nadi daktari koro samoketne gono samoro nitie jomoko mano ng'in side effect ma yadhno samoro onya bedo samoro 1 week samoro nya bedo 1 month koro luwore ng'ato gi ng'ato kaka ng'ato dende chal then samoro bende yudo ka samoro joma kene gini wacho ni samoro giwinjo period be nyalo biro mang'eny samoro boko nyalo biro completely samoro ginyalo bedo ginyalo ga spotting yani ineno samoro kata kidhi gi joti yudo ka toni mar mor wuok matis kanyo e seche ma ng'ato winjo ka bade pek seche moseketne kidieny mar komo nyuol ni onego bed ni otimang'o onego bed ni orwaye gi pi maliet onego bed ni okete ice onego bed ni otimang'o mondo mi nikech kaka ng'ama miyo ok inyal bet jomachiel ni badi pek ni ok inyal tiyo tije ok en moro mapek manyalo kelo ni ok inyal tiyo tije ginya tiyo tije but onyalo bedo mana mapek moro kidogo but kinyo ko pek saidi to wakwayi ni mondo idog hospital kuma noketni gono mondo iler ne daktari no odhi konyi kabisa ok onego bed ni irwaye kata ok onego time gimoro amora ok onego bed ni irwaye ok onego tim gimoro amora then wan gi coil miketo mwalo cha coil no en ber ni joma nigi shida moko kaka nawacho kaka joma nigi underlying conditions samoro ng'ato nigi pressure ne moro samoro ng'ato nigi tuo mar ndulme mar gorok piny koro en koseketi kuri nyalo kawo higni mang'eny ng'eny en long term koro ng'eny ndalo mang'eny koro kata kapori maybe dak kaluo kuma kata hospital bedo matek koseketi koro wiyo wil nyadok mana hospital bang' ndalo mang'eny no then again onyalo konyi ndalo go tek koro nyathini minyuolo ne inyalo rite nyaka ndalo no tek kapod odonga kidhodha then koro rachne achiel kech gimoro nigi rachne inyalo yudo ka samoro mama samoro dwano ogwonyore mwalo piny kucho mano bedo ga kawaida samoro bende mama wacho ni piny ramega koro mago to gin kawaida mag side effects giga kamano erokamano ahinya wang'iyo kata yore mopogore opogore mag komo nyuol ne wang'iyo gigo kata chandruoge ma ng'ato nyalo yudo seche motiyo kod yore mopogore opogore mag komo nyuol daktari dwani mondo mwamule gima samoro timorega iyudo ni ng'ato entiere kod yor komo nyuol onyalo bedo ni otiyo kod coil kaka ni wacho cha onyalo bedo ni otiyo kata kod yedhe mag mimuonyo pile to pod omako ich kata pod ogamo remo ang'o matimorega koro mokwongo kaka nang'isi kaka yedhe mimuonyo pile ka onego bed ni muonyo ka en saa 2 to bed saa 2 kata ka en saa 3 otieno to bed ga saa 3 ok ni kaka nang'isi saa kecha moko yudo ka samoro jomoko miss moko muonyo sama ujere no then again ng'ato be samoro wiye will completely moko muonyo then again kata michuo sindan michuocha samoro wang'isi duog bang' dweche adek ni wacho ni dhi safar kamoro ma wiye will kodo to dhi riwore gi wuon plot ka ndalo monego gidogo cha osekadho mano be nyalo miyo ng'ato omakich then again yedhe gi ok gin ga 100% yani ok gin atamalo 100 makonyo komo nyuol gibedo ga around 99% koro 1% ni nyiso ni out of mine 100 achiel nyalo mako ich kata onge manyalo mako yes kamano chienden penj laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu kawuono wang'iyo yore mag komo nyuol chandruoge minyalo yudo seche mikomo nyuol kod yor komo nyuol ma ino wuon inyalo neno ka ber kodi to mabende ne waseyudo ni hie ber kidhi ir laktar mondo mien mopimi monyisi ni maa e yo ma onego bed ni tiyo godo kik idhi mabor kata matin waduogo bang' thuolo machuok mondo mi wadhi nyime kod chenro ni